kokelni Coop Bank. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Jodak monyuango ogoyo maonego achich ma bendi tudo kod kuodhok e Jimo East Nyakach sub-county. Piny owacho ma Homabay komakore kod riwruok mar Zipline International Kenya osedhenga chenro mar keyo yedhe e ute thieth e yor lony manyasani ma bende deno ni drone ni ute thieth mayudore gwenge ma kod chula duto mantiere kaunti no ma Homabay. Bende riwruok mar thieth e piny mangima WHO golo chike manyien mabiro tayo chenro mar kedo kod wach mar nyange e kind nyithindo manyiri ama bende timo kod jochiw thieth. Machiegni jodak ma onyuongo ogoyo ma onego achich ma bende tudo gi kuodhok e Jimo East e sub-county ma Nyakacha. Watudo kod jafwa marwa Alan Obiero ma bende miyo waler mathoth e wi wachni. Okinyi wawinjowi kayura maduonka dhiang' okwal kuom mama moti oyudo ka dhiang' okwal nyoro nyege kwalo kayura machielo bicha giduogo kwalo ka koro sirikal arita manya kacho kethore ji mondo konywa wan mond liete waonge ng'ama diritwa duond jogweng' mawuok onyuongo e Jimo bang' monjo tino manyoro kama ne achije moko kwalo jamni. Duwage manyo kana madwa timgo gimoro mayudo nyithindo bende wantiego manyikwe wadhi skul afadhali king'iewe en nyakwari no to nyalo konyo kar skul no koro jokuoge mabiro kawe otieno to kendo gikawe kendo gidhi kode to kodhi kamano be okwayudi koro sirikal yie mondo konywa nyaka chejita maro ketore en kuo ma juma ka juma gino magiwacho ni ologi an milango mar Kabur village elders jukuo olowa sirikal gimunyal konyo go munyiswa nyicho kwan do kansila ka nyicho do kabriyo riyo ang'wen duogo adeko dhi nyaka sani kana gikutieno makawuono tieng mane kwalo doko abriyo no adek magdeno mama mane gidhi dale mdoko donjo dale gi ne gitol dris ne gitoyo toyo kawuono age kwalo dana chiel gotieno ko maka piny siru mama moti ywak makata kidhi kata yudo ko ywaka dero la. Silas Dulo wacho ni jopiny mane ni kod mirima ne omako achich achiel ma ogoyo ni mar kuo logi. Gima otimore e Jimo East kaka kawuono wamako jakuo makwelo kaka pile kendo bwa wanege lakini rach achiel ni wanege to dhiang' achiel to dhi ma en wuon kare o miss mana yo modhi godo to chieng' Jumapil bende no kwal ka dhok 7 ka kansila yogo ma dhok 3 odhi 4 wayudo lakini gima koro wanyalo kwa sirikal wadwaro arita makare ma Jimo East ka nikech kuo ma Jimo East ka osaolowa. Ka Abdalla Otieno togolo tene piny owacho. En wach malit wach kuodhok manyakach kaeni ok wang'eyo nobiro rumo karang'o to wamedo mana jiwo arita kwe mag joma ochung' ne weche mag arita kwe mondo gimedi to area ma Jimo kani dwaro kata police post mondo mi omed konyo area ma kaeni kuro jakuo achiel to jopiny onego kendo modong' to dhi to jopiny mondo wuog mana oko mondo gimed ritore to moloyo ni joma richo manie kindgi gimed tang' godo nikech jakuo nyal biro kamoro ma ok ong'eyo ng'ama biro golo ne dhiang' wawegi nyaka wang'ire kamoro moro mwantie. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu an Alan Obiero. Komchelo en riwruok mar thieth e piny mangima WHO golo chike manyien mabiro tayo chenro mar kedo kod wach mar nyange e kind nyithindo manyiri ma bende timo kod jochiw thieth kalure kod riwruogno nyaka chop higa mar 2020 joma nyiri kod wakeni 52 ne oter nyange kod jochiw thieth kata doko ni sekta mar thieth osebedo ka kedo kod wach mar nyange nonro to koro nyiso ni sani jochiw thieth ema bende koro donjore timno. Laktar Pascal Aloti ma bende wuok e riwruogno owacho ni wach mar nyange keto ngima nyithindo manyiri kod wakeni kama rach kendo omedo ni jochiw thieth ema onego koro abedi ong'ala manyime mar kedo kod tema ma kamano. Wadhi kaunti ma Homabay kama wayudo ni piny owacho ma Homabay komakore kod riwruok mar Zipline International Kenya osedayanga chenro mar keyo yedhe e ute thieth e yor lony mar drone ne ute thieth mayudore e kor gwenge kod chula mopogore opogore mantiere kaunti no ma Homabay. Director mar Zipline International Kenya Charles Kariuki kod Governor ma Homabay Gladys Wanga osedayanga chenro no e od thieth ma Kitare e kachung'od bura ma Suba North. Riwruok ma kamano ma bende koro biro bero kenge mag yudo chenro mag thieth e kaunti no ma Homabay. Kariuki owacho ni drones go biro chwalo yedhe chanjo remo kod gige thieth mamoko ma bende dwarore e ute thieth go. In Kenya, we have seen this idea tour, partnering with county governments to deliver vaccines,
blood, and medicines quickly and consistently. Today, we bring the same proven model to Homa Bay County. Building on our journey in Homa Bay, our partnership here began by rethinking how we could bring HIV prevention and treatment to young people outside of the clinical setting. Together with the Elton John AIDS Foundation, EJAF, we have collaborated to pioneer a new decentralized service delivery model that brought HIV prevention and sexual and reproductive health services directly to young people. Through this next phase, Zipline will store and deliver essential medicines for everyday care, blood products for emergencies, all routine vaccines including malaria and HPV. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni chenro no geto bero chenro mag thieth e kaunti no kendo siro ute thieth mayudore kor gwenge kod chulago. Over the past few years, our health system has made remarkable strides. However, persistent challenges have continued to confront us. Delayed medical supplies, difficulties in reaching remote island communities, and urgent needs for faster emergency responses. Today we take a bold step forward. We are investing in the future, a future powered by Zipline, the world's largest autonomous logistics system, to build a more resilient, equitable, and efficient healthcare system for our people. With Zipline's cutting-edge drone technology, Homa Bay becomes a leader in last-mile healthcare delivery in Kenya. This innovation means that essential medicines, vaccines, blood, and critical health commodities will now be delivered within minutes to our most remote communities. Zipline's drones, operating autonomously at high speeds and across vast distances, guarantee that no residence is too far to access life-saving supplies. Wadhi kaunti ma Rongo kama Migori Musahinya kama bende wayudo ne jotend kanise sub county ma Rongo oseyo sirikal kuom chiwo thuolo ne kanise magalagala ma bende dhi nyime gi tiyo kaluwore ni sirikal nigi yot e fwenyo kanisego kendo kaonegi okang' mar chik. Jotend kanisego kotelgi koda jadolo Samson Owino mar Grace Pentecostal Church ma bende ne lose kinde romo koda National Counter Terrorism Center e Rongo owacho ni piny owacho onego fwenye kanisni magalagala. Sirikal oregea kamoro nitie gimoma sirikal otim ka isedetect ni nitie problem an kaka Samo Owino ung'eyo ni samo kawuotho tarwako tai tarwako koti tarwako sati chieng' makoro to wuotho e street kani veste barwako nikech mano faith na onego penja nang'o motimore. Number 2 bende wanyisogi ni wan gi gimiluongo ni umbrella bodies ma kanisni donje. Wanyisogi ni mano mondo mi gi strengthen mondo umbrella bodies gi an kaka pastor anyalo chiko fellow pastor manyise ni to gimitimo ni bende en adiera to bende riwore gi muma to bende en duond Nyasaye to obiro duoka kama no duond Nyasaye kata ok mano to kabiro kaka ja sirikal ok ja interpret faith. Omedo ni kanisa mar Melkio St. Joseph Messiah in Africa medore sub county Marongo ken jakanyo mar riwruok moramore sub county no Marongo kendo mano mabendo sebido negi matek ng'eyo gino mabendo sebido kadhi nyime e kanisa no. Kanisa no ne ok ni kod riwruok moramora kendo we condemn gik mane timore kanyo. Achiel kuom gi en ni nyithindo ok nyal dhi skul. Mano gima wa condemn kabisa. Number 2 ok yal ket kanyo ni ok yo sultal to gi to ka tiko gi kanyo mano gima wa condemn kabisa. Number 3 wadwaro ni kanisa ka kanisa obedo pek. Kanisa en kama onego donje kata godiechieng' tilemo tiwuok. Kanisa onego bed a private place moro manitie mna kaka idonje gi kaka iwuokie. Ang'o motemo paro? Kawadhi nyime wayudo ni jatend piny Migosi William Ruto telo ne nyasi masidha yanga chancellor manyien mar mbalariany ma cooperative Laktar Bernard William Chitunga mabende okawo kar manosenindo Joseph Nyaga koro en chancellor mar ariyo mar mbalariany no. Moko kuom jotelo moyore nyasi no gin kanyakla kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga. Your Excellency, by the authority vested in me as the Vice Chancellor of the Cooperative University of Kenya, and in accordance with the Universities Act 2012, revised 2020, the Charter and Statutes of the Cooperative University of Kenya, I hereby constitute this academic assembly for the purpose of presiding over
the installation ceremony of the second Chancellor of the Cooperative University of Kenya, Dr. Bernard William Chitunga, PhD. May this assembly uphold the values of academic excellence, service, and integrity as we witness this significant milestone in the life of our university. Imedu winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Senator Manandi Samson Cherargeyo wacho ni onego maki kendo tuwe jogo duto mabende tudo gi nek mag kweth moko mag ojende mag Gen Z e kinde mane ging'anyo e paro mar chik mar omenda ma higa mokalo, kaka ne od fwambo mar BBC ne ogolo report kata documentary margi kata sigana margi mane gitiso ni Blood Parliament article. Kane oloso gi jofwambo e boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu, jatelo no ne owacho ni en adier ni nek makamago ne otimore kendo okang' mar chik ibiro kaw ne ng'ata mane mabende bro yudi kod ketho mar kawo ngima kata nego rowerego. Let us not be overreactive in Blood in Parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues, people have been arrested, they have been prosecuted. Because the post-mortem report is there, Kenyans who have been killed are known. We should just arrest and prosecute it, even if it involves the police officers or even criminal gangs that kill Kenyans on the GNC protest. But by the way, the reality is that it happened. There is nothing much we can do about it. The reality also is we must prosecute the perpetrators who kill innocent Kenyans. The reality also is any person who violated the law must be prosecuted. But I want to appeal that the issue of removing license of BBC is an extreme one. I wouldn't support that. Will threaten and endanger the media freedom in this country and the media freedom across the country. Let also BBC just get the side of the government on how the progress of prosecution and investigations have gone. Kalure kod wechego mag ng'anyo bende en ni do mamalo bende koro golo chik ni kum mane oketi mara tamo oganda e pacho kekra jopiny e pacho kae mondo kik ng'anya e chuny boma ma Nairobi en mano ma en ataro mar chik. Do wacho ni en ratiro mar ng'ato ka ng'ato e pacho kae mar mondo ong'any kaponi nitiere wach ma bende gidwaro ni mondo gikwedi kata gidwaro seyo sirikal e wach mora mora. Mano mabino kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magethund weche mabende ne waikoni. Jodak maungo ogoyo maonego achich mabende tudo gi kuodho kei Jimo East e sub-county ma Nyakach. Riwruok mar thieth e piny mangima WHO ogolo chike manyien mabiro tayo chenro mar kedo kod wach mar nyange e kind nyithindo manyiri mabende itimo kod jochiw thieth. Piny owacho ma Homa Bay komakore kod riwruok mar Zipline International Kenya osedayanga chenro mar keyo yedhe e ute thieth e yor lony mar drone ne ute thieth mayudore kor gwenge kod chula e kaunti no ma Homa Bay. Watudre koromo kanyo saa 8 kod sochi kone weche manyien yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kielne gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ni duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ketni nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card, chul school fees direct kitiyo gi paybill 4002222. Or kwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo siling 500 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Cartoon. Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Kasuku Rafael Bota ye chendo mar Donse Wednesday edition Kanya Sachkori Timorita kinywa tem kendo tarik 1 dwe mar 5 chakre saa 4 kao kamano saa 12 wang'e mar odhiambo wa Rome Ramogi TV oriti masane. Siaya Osiepo miti chini ya koyuki Osiepo dele boni majasembe Osiepo
osiep Chris Jagwasi Nyauchi, osiep Mohaja Legorandako, osiep Omondi Johnny Majasiaya, Vinie Kampala City, Vinie Kampala City. Oh, Professor Julius Kikuyu Campus. Masira nyumbani kwetu, osiepo Dede Nyauchi mosiepi, osiepo Mondi Isaya mosiepi, Loitas Group Kampala Uganda, Tickles Giggles. Joshua mtoto wa London, William Ochieng, pongezi kwako wapoikiera kiwino sepa utojotala lego usonga na chapotala kimoha chaleko nichapotala ngafune mosiepi na yundo masira nyumbani kwetu osiepo Dede Nyauchi mosiepi osiepo Mondi Isaya mosiepi Loitas Group Kampala Uganda, Tickles Giggles. Papa Samokudo, osiepu na ya bana Limpopo, Jeremia Ogoda, wazee njia wapite. Cha Mombasa